Studio. Adiera manye kin besena tayudo ka jal nonge. Adiera diye piny Kitengela tayudo ka ng'ano onge. Achaka duogo Nairobi tayudo ka ng'ano onge. Adiera manye dier dalawa tayudo ka ng'ano onge. Adiera manye kind anyuolana tayudo ka ng'ano onge. Adiera manye kind mbesena tayudo ka ng'ano onge. Achaka dhiyo piny Uganda tayudo ka ng'ano onge. Adiera dhiyo Tanzania tayudo ka ng'ano onge. Adiera manye kin mbesena tayudo ka ng'ano onge. Achaka duogo i anyuolana tayudo ka ng'ano onge. One Studio. Omiyo okanawe okanawe. Ero okanawe okanawe. Ero okanawe asingora. Wach Nyasaye morita. Wach Nyasaye mouma. Okanawe katiyanya. Okanawe katichaya. Okanawe katijara. Ira wach Nyasaye morita. Okanawe asingora. Ero okanawe okanawe. Ero okanawe katinega. Ero okanawe katiyanya. Ndiko mar Nyasaye wuoyo e kitabu mar Isayo 9:6 nowacho niya, nikech nonyuolnwa nyathi, adier ibiro miyowa wuowi, kendo loch nobed e lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Loch nobed maduong', lochne nobed maduong', kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi, kendo norit pinye gi adiera kod tim makare, mondo ogurre obed motegno chakre kawuono nyaka chieng'. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo otim gigo. Haleluya! Nyinge omi duong' Wuora. Ma en wach mane Isayo koro e kinde cha nyuol mar Yesu, ma e jal mwawuoye nyinge kawuono, ma jakony makare, Jabura Mahono. Enie daktar mar daktache, enie ajuoga mar ajuoke. Onge gima nyalo tame, japuonj mar jopuonj. Ma emomiyo akawo thuoloni mondo mi awach ka an kod chir no onge gima nyalo tamo Yesu. Omiyo okanawe wach Nyasaye. Amen.